Wadhi e kaunti ma Migori kama moko kuom jodak e kaunti no dwaro mondo piny Kenya oket odiochieng' achiel tenge e higa ka higa ma ibiro pare mosenindo Raila Odinga kaka yo achiel mar dhiale nikech lokruok mane okelo e pacho ka. Kaka George Juma lero, jo Kenya oyango magi ka gimedo ywago mosenindo Odinga ka gipare kuom lokruok mathoth e pacho ka. Mosenindo Raila Amolo Odinga pod imedo ywagi kaachiel kod jo Kenya ka bende imedo pare e yore mopogore opogore ma oting'o lokruok mane okelo e piny Kenya e kinde mane pod ongima ma oting'o wechego mag demokrasia, chike manyien kaachiel kod mamoko. Raila wan wanyalo paro Raila e dongruok mwaseneno Kisumo kae. Airport nokelonwa ka flyover wan go ka. Kisumo kae rieny Nyanza mzima gi Kenya niwach Raila Amolo Odinga. Mae jal mokelo devolution masani iyako kendo waneno. E jal momiyo nyaka bunge multi-party bende obetie. E jal momiyo wan gi kwe nikech bang' election koko jabedoga lakini en moduogo to okweyo piny. Wach county manokelonwa, wach development manokelonwa en gima lit sana. Jatelo ringo mar Raila Amolo Odinga waywak mwantieni, waywak kabisa, wawito ng'ama duong', wawito ng'ama sirikal, lakini gima ber oketo i sirikal. Oganda mathoth wach ni tho mar Raila Amolo Odinga en lal mathoth ne oganda Luo kod piny Kenya mangima. An to dwa weya gi kuyo mang'eny kendo apo ka wachne no jobuok kendo awinjo kuyo. Anyalo wacho ni an achiel kuom beneficiaries mag tichne matek kata yawone dhoot e yor loso chike kata e yor pushing agenda mar joma mine e weche mag telo. Moko kuom jodagwego mag Nyatike e kaunti ma Migori ne obago nyasi mar ywago kendo paro mosenindo Raila Amolo Odinga kama ne giwacho ni gidwaro mondo koro oketi odiochieng' achiel mar yueyo higa ka higa ma ipare mosenindo Odinga kuom lokruok ma okelo ne piny Kenya. Akwayo sirikand Kenya mondo olos ne Raila odiochienge mipare ndalo duto nikech Raila osetiyo ne jo Kenya. Mokwongo multi-party okele Kenya ka nikech Raila. Devolution okele Kenya ka nikech Raila. Ok wa expect manyalo wito Agwambo e thuolo ni. To nikech tho ng'ama nyalo kelo onge, ng'ama nyalo chano ng'ato tho ne onge, gima wanyalo time onge. E wakwayo joluo gi jotendwa duto wabed gi riwruok kaka Agwambo noriwowa. To tho kosewewa koketowa e government, dowewa oko mar government to de wabedo gi koyo moloyo. Ka Oteli kod Joas Owino giwacho ni de giher mondo koro lek mane mosenindo Raila Amolo Odinga nitiere godo ne jo Kenya kaachiel kod oganda Luo bende gidwaro mondo koro odhi mana nyime ka bende giwacho ni magi nyalo mana dhi kare ka oganda Luo kaachiel kod jo Kenya duto koro bedo kamoro achiel. Kwayo ni jo siasa te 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 me Kenya ka obed gi chuny mar riwo riwruok, kik gibed gi chuny mar baga baga mabiro miyo ji biro gore gi kabila gi kabila. Akwayo joluo ni oriwre oyier ng'at achiel mabiro chako telo negi nikech mano e madang' wayud dongruok. Ne jotendwa ma joluo, wabeduru kanyakla mondo wariwre kaka oganda. Raila otho kowewa ka wan e sirikal. Koro nikech owewa ka wan e sirikal, wariwre uru kaka oganda, kik wachak wapogre mondo wadhi mopogore opogore. Mano nyiso ni wabiro pogore kaka oganda kendo onge kuma wabiro dhiye. Nyo osewewa kuom Ruto kendo nyaka sani gima ne wanyalo kwayo president mar William Ruto ni ong'inwa Luo nikech wan wasebedo chien kata ochako medwa ministers moko mondo wabedgo. Gi kwayo mar oganda Luo kaachiel kod ODM e kindeni ma koro Odinga onge. Ni Oburu kopo noketi kaka obedo kaka kar ng'ama pod ochung' kar lo Raila. Ok wanyal pingo nikech telo mar piny en mana juogi. Riwe kendo waungo Oburu lwedo mondo wadhi mbele. Gima duong' moloyo ni wabed kaka pamoja kaka oganda mondo wadhi mbele kaka oganda. George Juma, Ramogi TV.